Odiamo tarika paga uchiel nyakoromgwa juanga tarika paga uchiel no dwe mara pagariyo ganario prario kod ang'wen gino mara enirio makare geo ni thoth oganda osedonjo weche go motenre kod sikuku kendo thoth gi osechopo pacha mi thuolo ni nyakoromgwa juang mar kwayo hanya ber mar Christmas gi sikuku ne anyuola kod familia kachiel gosiepe magi kabende waiko ni weche manyien tino makawuono kata bende oganda ntiere kisiu kamae ntiere weche mabende koro chando chuny oganda nyako tenre kod ng'anyo abende koro lakteche buogo chako wuok tich mabiro ponone piny owacho ok ochopo kare dwaro mane gibedo godo kod winjruok kotenre kod ng'anyo margi mane gibedo godo chien kacha giwacho kanyo ni ntiere gik mane owinjo kete tim apok tim magi waiko ni otiro makawuono kachiel gi moko kabende roko pachiel aiwa mar ote machoka kapile wantie 2 3 6 nono kabende wantie live Facebook Ramogi TV ke imi mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya boy mar YouTube wachao gi mago mwame opek. How is it possible that you can provide X-ray, ultrasound, laboratory tests within just 75 shillings per month? So we want a total implementation of the agreement. Osiptende mag jigiwegi obogolo oko jotuo matiyo gi okumba mar SHIF kalakteche bende obago ng'anyo kawuono. That the National Treasury shall today disburse all the pending equitable share allocation to the 47 county governments. Piny owacho singo chwalo omenda ne counties kachop tich ang'wen mar jumane. Biro taido ka bulldozer oginene muko ot. Watu ya serikali ndio wabaya. Wanatanganya watu hii murati ni murati, hii kumbe ni pesa wanaiba ya citizen. Jodak manyama vila obedo gi buok kalore kod muko mag moko kuom utegi okinyi makawuono. Machiegni nyakoromgwa juang chendo ni maro imore wantie gi jaloko marwa Belinda Adhiambo. Nyinga Lydia Okeyo. Riwruok mar ute thieth mag jigiwegi motesini rufa obogoloro oko jotuo matiyo kod okumba thieth mar SHIF chakre tarik 1 dwe manyien e pacho kae mangima. Kotene kod jakom margi mane lose boma Nairobi ikoni migawo mar thieth okosechopo singo mar chwalo kata mana gowi mar NHIF ka SHIF bende gilokore kendo koro ok gichudi kaka noriko gindiko e chike magi. Kaka judith moni lero no riwruok ma jochiw thieth kuko bende okoni ok gibi thiedho jatuo mora mora matiyo gi okumba mar SHIF. Podeni waruok maka kod kacha dweche mahawa dek bang' dara yanga yare okumba mar thieth mar NHIF nyaka SHIF. Riwruok mar ute thieth mag jigiwegi rufa onyiso chandruok magikali okumba manyien ni magikoni tayo ataro mar chike mane ondik piny. Jakom mar riwruogni Dr. Brian Lishenga koni chudo mag ute thieth mag ji ma oheore odwok piny gi atamalo 90 kendo ting' mapek odong' ne jotuo mondo golo omenda kowuok e ofuko gi. When we look at patients who are getting admitted to ICU and HDU across the country, why is it that now SHA is only paying at level 4 hospital 3,360 shillings? Why is it that if you are admitted at ICU in KNH, SHA is only paying 4,460? And yet, when we were being convinced that SHA will be better than NHIF, there was an exclusive ICU and HDU package which was under the Emergency and Chronic Illnesses, Chronic and Critical Illnesses Fund. E oboke manyo gol kod tend migawo mar thieth, migawo no lero ni gibiro bedo ka gichudo ne jotuo kaluwore gi oboke mane gigocha padu mar 11 higani. E oboke no, chudo mag ute jotuo ma oheore ICU kod HDU, level 4 gichulo silings 3,360 odiochieng' ka odiochieng', level 5 silings 3,990 kod 20, ka level 6 to gichulo silings 4,480 odiochieng' ka odiochieng'. Ute thieth gi bende ywak ni omenda ma ichulo ne osiptende marwako jotuo ma okwongo thin ma okalo kendo pogore gi singo mane omegi ka idar kowuok e NHIF. We were promised that the primary healthcare fund will be operationalized and that Parliament will allocate enough resources
so that patients who are going to level 2 and level 3 facilities will not require to pay anything. We as hospital owners are asking, for the sake of Kenyans, why is it that now the reimbursement for outpatient visit is 75 shillings per Kenyan per month? How is it possible that you can provide X-ray, ultrasound, laboratory tests within just 75 shillings per month? Gigowi magikoni ne odargo kuwuok ne cha IEF mapoko chulgi gichano riembo jotuo mag shift chakre tarik 1 dwe manyien. We are demanding that that portal be reopened. The NHIF portal, we have no access as providers. Our claims, which we have put there since 2019, we can't see them. From 1st of January, we will move to out-of-pocket payment. We have no other way. How do we keep the facilities open? Komachielo bende riwruok mar jochiw thieth kuko oyango ni ok gibi chiwo thieth ne jotuo matiyo kod shift nyaka chop dwachgi mar duoko ute thieth mag gi e okumbe mar shift chop kare. The Ministry of Health leadership and the Social Health Authority has proven to be tough-headed. We are declaring as clinical officer we are not going to see any patient who is registered under NHIF. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok lakteche ma pacho ka KMPDU omedo chwalo liet ne piny owacho mar chopo dwachgi kaluwore gi winjruok mane giketo bang' ng'anyo mane gibago dweche manok mokadho. Ka ok kamano to ng'anyo margi biro chakore ayanga chieng' wuok tich mabiro. Magi yange kinde mane gibago ng'anyo margi e boma Nairobi kama gisunde osiptende mag ji giwegi kaachiel gi counties mondo omi oketie tim winjruok mar bero chudo mag lakteche. En ng'anyo mane obagi gi riwruok mar lakteche ma pacho ka KMPDU, ng'anyo mane kaso liet ne piny owacho mar chopo dwach lakteche kaluwore gi winjruok mane gibedo godo gi piny owacho. We went on 56 painful days of strike to have a CBA that was painfully gained after 100 days strike to be implemented. And on 8th of May 2024, we had agreement with government that gave Kenyans relief that they could access hospitals once again after 2 months. Lakteche go singo chako ng'anyo margi ayanga wuok tich ka giramo ni onge twak kata romo moro amora ma gidwaro ka dwaro margi en ni neno ni omenda mane giwinjore gi piny owacho ochulgi. And therefore we are saying the 7 days notice, the 7 days are expiring on Sunday midnight. That is, from next week, there's no doctor who will be in any hospital working. And we are asking our doctors from Kenyatta National Hospital, from Moi Teaching Referral Hospital, from KUTRH, from the counties, and from everywhere. Those who have not joined us today, we know that they're still on duties because the strike notice has not expired. But from Friday, they should stop admitting patients so that on Saturdays and Sundays they see which ones to discharge. But come Sunday midnight, all those who are at work should step away from work. Achiel kachiel ne gibago ng'anyo ka gichomo osiptal maduong' ma Nairobi kama ne gisundo osiptal no mondo miyo ober chudo mag gimiyo lakteche ka bende gisingo chwalo kwa makamano ne osiptende mag ji giwegi machalo kaka Aga Khan, Mata kod mamoko mondo miyo okel chudo makare ne lakteche gi. All these private hospitals that have been extracting workers, the health workers, the doctors, we are coming down to you. The likes of Aga Khan, the likes of Mata, the likes of Avenue. We are coming down. We will finish Nairobi Hospital and get down to all the hospitals. And when we go on this strike this time, we are not only focusing on the issue of the public sector. Giseo counties mathuruka kuom keto yomyom keto e tim winjruok mane gibedo godo mar keto lwasi makare mar tich ne lakteche ka koro gibero mondo mi counties oket winjruogno e tim. That you may have lied to us on 8th of May and say you will implement, and the promises have not been kept. So no more time for promises. That's why we will start today to demonstrate and dramatize and show that the foot-dragging attitude for government will cost Kenyans their lives. Those blood, those deaths are upon the government. Just like our doctors that have been openly killed by government by not being paid and expected to be at work. Ponono ni ng'anyo makama otimore. Oganda mathoth kidek bedo gi midhiero mar rem yudo thieth ahinya te kindegi moganda ntiere yweyo mar sikuku. Solidarity Nyamrero ma kaunti ma Nairobi koro dwaro mondo mi piny owacho chop singo margi kama oting'o chudo maber kaachiel kod ndiko gi tich. Jothieth go noywak ni gisebedo ka gikale matek wirani onge omenda ma giseyudo kowuok kuom piny owacho ma Nairobi. E romo mane oyore gi moko kuom jotelo kama oting'o senta ma Nairobi Edwin Sifuna, jothieth no okwayo ni ber mondo mi ochulgi kata ochuog chik koro mabiro chuno
mondo mi anene ki yudora tiro margi mar tich mana kane piny owacho malo kete winjruok gi piny owacho mag counties. We have our families. Nimesema sijasema. Kishachukua ati anafanya follow up. Hatuna wenye kama sisi CHPs inafaa twende training hata ya kujua hizi sign language. Tunaomba tupelekwe training ile tuweze kujua hizi maneno ya sign language. Tunaumia. Wakati tulikuwa tunafanya bure, tulikuwa tunapembelezwa. Lakini sasa hii kuna stipend kidogo, tumewekewa vikwazo nyingi sana ambaye hatuwezi. Inawezekanaje utume mtu kazi bila tools za kufanya hiyo kazi? Sijaelewa hiyo kitu. Ama mnawekelea serikali? Mnaniambia unaweza tumwa kazi bila gloves. Gloves hamuna? Inawezekanaje? Hii victimization unasikia hapa si ati ni uongo. Ukikuja hapa unafungua roho yako, unafika nyumbani unakuta hauna kazi. Mimi mkishanipea hiyo information, kazi yetu ni kuita huyo governor huyo Sakaja. Akuje na waziri wake kwa Senate. Tufanye kikao formal tumuulize hii maswali tu directive namna hii. Na ndio ukiona tukisukuma magavana, mtofautishe, sio sisi hatuna siasa. Sisi ni kuuliza ile pesa wao wanafaa kuleta mashina. So mtu asiwe gavana asiwadanganya ati senator anapiga kelele kwa sababu mimi anataka kiti changu. Piny owacho mamalo singo mar chwalo omenda ne counties kaka dwarore mar konyogi e tayo chenro mag dongruok. E romo mane okelo kanyakla jatend piny Kenya William Ruto kod governors ma pacho ka mar poro wach e tayo chenro mag piny owacho. Jatend piny William Ruto okwayo tudruok makare e kind piny owacho mamalo kod counties gi mise mar tiyo ne jopiny. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. E kinde romo mane okawo seche 4 ka jot ma jatend piny Nairobi, sirikal oyango ni migawo mar omenda dhi chwalo omenda mag pok madhi ne counties kapok ochopo tich 4. That the National Treasury shall today, 16th December 2024, disburse all the pending equitable share allocation monthly disbursement for the month of November 2024 to the 47 county governments. E romo mane ochwe kom kod jatend piny William Ruto, ochiwo ler ni oluong romo e kind duol machoko osuru pacho ka KRA kod riwruok mar governors e wi ywaruok mapek mokwako osuru mag choko mawuok e counties kichwalo ne sirikal mamalo. That the National Treasury shall facilitate a consultative meeting between the Kenya Revenue Authority and county governments on accrued taxes related to on-source revenue. I urge all ministries, departments and agencies at both levels of government to hasten the dispute resolution processes by taking advantage of alternative resolution mechanisms. Ten counties kod sirikal mamalo bende ogi ke winjruok mar kawo tije loch gwenge. Mayande sirikal mamalo pod ochunje kendo idhi gogi chapa e gazet mar piny owacho jumani. Harmonious intergovernmental relations as outlined in Article 6 of the Constitution are essential for effective and sustainable devolution and by extension the success of our national socio-economic transformation agenda. While the two levels of government are distinct, they are interdependent. That all the devolved functions pending transfer that have been unbundled and have mutually been agreed by the two levels of government shall be gazetted on 16th December 2024 to facilitate the seamless transfer to the counties. That gazette notice is already out. Devolution is one of those governance principles and institutions that has helped to build on our national unity. Ilero ni yedhe michwalo kod kambi mar KEMSA ni counties kori biro dhi kete kido mag counties kaka yore tieko kuo mag yedhe e counties. That all the drugs procured through Kenya Medical Supplies Agency KEMSA by the county governments shall be branded not for sale. Bang' romo mokawo seche maingo 4, piny owacho mamalo kanyakla kod mano mar county ogik e winjruok mar chwalo tije mosebedo kokwamo e piny owacho mamalo. Oganda rito ka bende mabiro bedo kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
kar jot ma jatend piny. Nairobi. Nondo mar riwruok matimo nonro mar Infotrack oyango ni 54% mag Jo-Kenya onge kod yie gi duol matayo yiero pacho ka IEBC e timo yiero ma oyanga yiero mabiro 2027. Nonro ma kamano bende oyango ni Jo-Kenya onge kod yie kod duolno kaluwore ni ok giket ler e weche yiero kanyakla kod weche mag mibadhi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nitie kod ler. Covering all regions, so youth included. Nonro mar Infotrack maduoko ne ochopo e kinde ma Jo-Kenya ni kod siso mathoth e dwaro ng'eyo gimomiyo sirikal pok ochuogo duol mar IEBC oyango mong'ith gimomiyo Jo-Kenya moko ok ne ogoyo mbulu kinde yiero ma 2022. Nonro ni oyango ni 27% mar Jo-Kenya ne onge kod dwaro mar goyo mbulu, 25% ne tuo kata ne ni kod dich, kata 25% machielo ne neno ni ombulu margi ne ok dhi kelo lokruok moro amora. 20% ne ok ondikore kaka jogo ombulu, 14% ne owito bokgi mag ndikruok, kata 5% ne onge machiegni gi kama ilute ombulu. Nonro ni bende olero ni 54% mar Jo-Kenya onge kod yie gi duol mar IEBC, kata 26% kende ema oyie kod duolno matayo yiero pachoka. E kwan ni gwenge ma Nyanza kod Nairobi otelo kod 59%, ka gwenge mag ugwe mar Kenya luwogi kod 58%. Masawa ni kod 55%, ka Hoho mar Okak ni kod 49% mar koso yie e IEBC. Only 26% of Kenyans have confidence in the IEBC to conduct free and fair elections in 2027. Indeed, majority, 54%, are not confident that IEBC can conduct free and fair elections in 2027. And we can see that trust deficit runs across. It is, majority in northeastern, eastern, central, western, Nyanza and Nairobi. Jo-Kenya bende onyiso paro ma opogore e wi duoko mar yiero ma pachoka. No matter how people vote, the preferred presidential candidate by government will be declared winner. And what we see is that 33%, almost a third of Kenyans, believe this to be the case. No matter what government does, the popular presidential candidate with majority votes will be declared as winner. And we see that only a quarter, 25% of Kenyans, believe that to be true. Ewi Jo-Kenya maonge kod yie e duol mar IEBC, 60% wacho ni IEBC ok tim chenro mage e yo maler, 47% wacho ni IEBC ni kod jotelo ma jomibadhi, kata 47% mamoko wacho ni IEBC osebedo kod chochni mathoth e kinde mokalo, kata 19% to wacho ni gionge geno nikech sirikal osebedo kadonjore e chenro mag duolno. Jo-Kenya bende wacho ni duol mar IEBC ni kod midhiero ma opogore madwaro ng'iyo malong'o kapok piny Kenya odok e yiero. Mentioned by 39% of Kenyans is external interference. That was the first challenge that was mentioned. It's very closely linked to challenge 2 and 3, which is corruption, mentioned by 38%, and lack of commissioners, mentioned by another 38%. Such that the agitation by various stakeholders, including religious leaders, civil society bodies, on the urgent need to reconstitute the IEBC is a real important challenge because it is felt by the electorate, the real owners of the country. Duoko mar nonro makama bende olero moko kuom pach Jo-Kenya magiwacho ni ponono sirikal otiyogo to nyalo konyo duolno duoko chia mare. One, as mentioned by 40% of Kenyans, ensuring independence and impartiality of IEBC. The second, which is very closely linked, mentioned by 39% of Kenyans, is can we please ensure elections are free, fair and transparent. And 29% of Kenyans have talked about the provision of civic education and sensitization on electoral processes. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kuramga jwang jodak ma Nyamavila Kayole ochiwo kawuono gi buok makende tok geche muko miechgi kata utegi ne en chenro mano kelo bila mondo mi ochiw arita. Jodak go ywak kalore ni mukono mako gi apoya ka Cleophas Oloch lero no luwo chenro no kendo koro omiyo ler no yo machal kod mae. Okinyi mang'ich oganda moko chiewo ka dhi e tich
kod timo gik mamoko. Chenro pogore apoya nono ne jodak Manyamavila, Kayole County ma Nairobi. Udi muko. Komeko chopo. Odorofa rombore piny, kendo jopiny moko yako mwandu. Oganda uchio ka leke komeko chomogi. Leke mager. Leke ma ochopo mar darogi e kargi mar jot. Rumbi mar lit kod kuyo nenore wengegi. Jomadongo gi nyithindo. Osiepa morogo na simu kowuok dala na rang ode, owinjo ni muko. Koro kabiro tayudo ka bulldozer oginene muko ot kaka nyalo donjo onge. Koro gimoro amora bende odhi. Muko ni nobogowa. Nyoro ne apenjo kata mana landlord nani to ang'o momiyo wawinjo mfunduni ni dwa muko Manyamavila dako senyiswa. Onyisa ni embe okia nokonyise. Tie joko moko ma giwuotho ga ni e utegi ka ginyiso ji mondo odar. To sechego katapila be nosechopo ka. Koro ne gichako gini ni gute makoni mukogi. Giywak ewi kama ginyalo chomo. Nimar ne ok ging'eyo wach mukono. Moko dhoggi omoko. Kendo kae ema giwacho ni deta mipimo. Dhok omoko. No, we haven't been told. Even until around 8 is when we are told, and already the bulldozer is in my bedroom. This month I have already paid. No, even I don't have where to go. I have just arrived this morning at 7:30 only to realize that my house is being demolished. And I wanted to know why my house is being demolished, and yet I had paid the house rent for 4 months. Nyathi manyako ni nenore ka pod ni kod riyo mar somo ei koko. Somo nyaka imi dekre magikaloe. Jodak nyisore magin godo kod riyo mar yudo kama ginyalo jotie kata mana kawuono. Nana kako nyalo konyo sani wan gi nyithindo oko, wan gi gik moko oko kuma dhi onge. Landlord boko dich no wasechule pesa kumwanya timo onge. Koro ka ber to governor gi sirkal one gima yatimo na sani. Wakomo gi nyithindo kumwanya chako onge. Gima betek sani. Governor maybe to just for this instant to give us a place where we can just go. Just a place. Yeah. Just a place where we can be able to go. Today we don't have anywhere to go. Yangore ni muko ni omako plode 50 alwora Manyamavila. Kendo kata oboke mar doho ok dhi chungo chenro no ka jodak wacho ni ne ok giyudo kata notice mar dar. Seyo kori keto ne sirkal gi jodak Manyamavila. Watu ya serikali ndio wabaya. Wanatanganya watu hii murati ni kumbe ni pesa wanaiba ya citizen. Alisema yeye angetaka win. Mwenye ploti asipoteze na mwenye amejenga asipoteze. Mae en muko marareo kama ukuongo ne otimiga mar 2018. Kawuono MCA mogwel Joy Mudhoni ne ochopo mar kedo ne ratiro mag joge. Last time other people lost their lives because of demolition. Yes. Yes. Sonko who was a governor by then alikuja kustopisha hiyo. Akastopisha and they went to court. Wakaenda kotini wakapeleka polycarp miner mwenye anasema hii shamba ni yake. The case has never stopped. Hadi juzi attorney wa county ametoa statement. Attorney wa county amesema this land belongs to Nairobi City Council. I have evidence. Bang twak mar Joy Mudhoni ne ondhie kod obila ma Kayole kendo tere nyaka tesendo obila ma Kayole. Tesendo obila kanyo bende jofwambo mane luwo chenro no ne omasimu mar goyo picha gi obila ma Kayole kendo bang'e nowegi thuolo e kinde mane giluwo chenro no. En muko nyakwara moge juang mano chako odiochieng' ma kawuono kendo pod odhi nyime ne oganda mamoko. Kawuono gikiani giwuok ka gichomo kanye kata kama gidhi bedo ka gininde kawuono gi kama kiny ne gichiewe. Cleophas Oluoch, Nyamavila, Nairobi. Daka en prayo kod ang'wen nyakoro mga juang bang sadek marotieno chenro eno imorero kamano kumedo kete mana kae Ramogi TV wakawa yuo moko kaka mana arwako pachikacha mondo kodi mbaka inyisa ni into iparang'o kotende kod weche wa manyien. Ginga Francis wacho ni en wuod Marindi Kanyada. Entiere Homa Bay County gi wuon gi Ogingo Rinda kod min gi Melda Oginga gintie Marindi Center gi mora hinya gi chenro ni mar Oimore. Kevin aneni kacha invenda Chieng Joyce wacho ni entie live odhia makawuon. Elisha Ochola wacho ni entie Mombasa. Omedo parone mana jodala ni obiro to okma.
wacho nurit matin mondi. Haya, Jackie Nyarmodi aneni kachero kamana hinyo wacho ni Belinda Adiambo kaumos kacha wacho ni mano nyathuru Belindo kaumos kacha sign language. Anyanga makopio jaoka tumabende wacho kanyo ni daktari nyakoro mira tiche pacho kae. Kato wacho ni ogana dhi hinyore wacho ni ento. Wacho ni ntiere kaka ugedo koro kopo nyundo goe to dwaro gano dhi osiptal ber ka odhido ka lakteche onge kinda bende koro dhi thieth makamano. Florence Katel wacho ni ntie samedala wacho kanyo no kwayo happy holidays kachacha ne oganda duto familia makogalo kinde gi mak sikuku wacho ne gichame yo makare kendo kwaone gi hawi mar Nyasaye. Aneno bende Boni Oloni kacha Tabio Danga bende wacho kacha ni ntie kod cheno dia makawuono e chendo ni maro imore mano kanyo nyar lweny mapako ahinya. Pero antie gi Eriko Demo kaya chumbe kanya makago wacho kacha ni ntie kodwa wacho ni sirikand jatend piny ni ng'anyo odhure modhiere kaito wacho ni obila be koro samo obila bende koro wuogo ng'any ondo ne kaka dhi bedo. Haya, Nyaringa Alfred wacho ni entiere kodwa koya kumoro kanyo ni Karungu kaito bende ote mara Owino Kamino Molo mar Ngodhe jone jotelo owuog oko mondo me okonye tulo makinde ka kinde kod ng'anyo masiko timore pacho ka wacho ni ok en gima kare kendo wacho ni jotelo wuogi mondo ne kaka nyalo konyo oganda jo Kenya. Vinton wacho ni mama gi Lydia Awondo wuok Mageta mano Vincent Masai Mara University wacho ni entie kodwa e chenro dia makawuono. Min pilot mar Ndiwane ni kacha in bende wacho ni sadonje chenro maro imore aneno bende mwalimu Jael Gibolingo Bernard gintie kacha gi Mikaya kachel gi Mishale gwenge go mag Migori wacho ni gimoro ahinya gi chenro kendo gi sedonje chenro ni mar oimore. Aneno bende ote mano mar Oti Jandiru kaita aneno Jamwa 24 bende wacho ni entie kod American Height wacho ni embe entie kodwa nyinge lungo ne Mwai oya Arujo wacho ni owadgi Aizanya diero maya Arujo akwane Merry Christmas eyo makare ahinya. Beano Pastor Steve wacho kacha ni entie koda mano difference maker. Felix Otieno Onyango wacho no imore. Charles Magembe ni kacha in benya koramo jong mana kende en mokum ote mabende waseudo kae rakamano anyisi ni waya thuolo mondo mi kwa otego mag sikuku ne oganda kod familia magwanya na jogo mabende wacho kacha ne gi brother lato kuma inyalo ko mos koponi ok inyal chopo kaka ng'ato yo matin maino imore kinabor odong madaka machokende. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Bese penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye Odusenge en pinjo imbo mar oganda kilunwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quick Mart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machini kino nyakura mgajuang chendo eno imure wadhi mbele Weche Manyien. Sechegi maonganda mathoth wuok e bombe kadhi nyasi mag sikuku kaluo. Mokuom jodak Mombasa to koni ngima oridore kendo bor mar piny mono gidok kaluo. Magine giwacho sechegi bende koro riwruoge opogore bago nyasi mar loro higa kendo loso chendo magige to timo e higa manyien. Joja oko ne giler kwa kaunti ya Mombasa. En nyasi mar loro higa mane obagi gi moko kuom riwruoge mag joluo e kaunti ma Mombasa. Kae ne en mor kod miel ka chiemo bende ne otimonewa. Kata kamano, achiel kuom gigo mane onyiedhore en ni oganda mathoth pok oikore mar dok kaluo e sechegi mathoth ji thoro ga dok dala e sikuku. Dhano kodonjo Mombasa tok dog dala. To gino ko chakre sani. Gini no chakre chon wakada kama ichomo Mariakani. Dino kanondiki ni kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. En wach marach ni jaluo adala, to kichopo kae ndika kane wacha jano kidogi, en wich kuot. Ni sa tho ema teri dala. Kini dok dala kionge kata ot. Ano momiyo waketo burani chon mar mondo wenwa nafas mondo wadhi dala. Kwa hivyo gimoro ni joluo dhi dala no, mano gima wakia e Luo United Mtongwe. Wan wadhi dala. E nyasi mane obagi gi riwruog joge miala, weche mag aola kod rem donjo e riwruoge mopogore, gin mana moko kuom gigo mamiyo jomoko wigi wil gi wach dhi kaluo. Moro tindo biro ma inyame dhok kambula, giloko ne diek machamo kambula. Koro kambula no ka nyathi osedonjo e group ma kambula no. Ing'eno ok ong'e ni in ng'a. Magi gik mamiyo joluok dhi dala. Wach gero otno. Onge oten wich kuot. Obiro kaendi okolo yor kanisa okolo anyuola odonje rama Mombasa. Adiera makenda na to ni Mombasa. Lakini ka idonjo e riwruok machalo kaka marwa mar gemiala ni, tidhi yudo ni kinja goro dhi dala, orweche jakeno dhi dala, tibende chuni dhi bedo ni mondo migombi idhi e dala ine jonyuolni. Weche ng'eny, nitie kata nyithiwa moko ma nyaka gomna chong gin wana siasa gi kore ka yud kata na school fees. Na kwayo ni yore liel, yore school fees kod weche moko matindo manyalo affect ye gwenge mondo gikonywa e. Nyasi maket kod mano ne bende obagi gi riwruogo nagi midendo ni Luo United e Mtongwe, ma bende jiwo nagi mondo miyo donjre e riwruoge makamago manyalo miyo gidongre kaka oganda. Wajiwo riwruoge gi nikech kidwaro mondo kori chiw kony kaka jatelo to ibedo gi yot sami chiwo kony kendo oganda mang'eny neno ber konyruok nikech ikonyo group ok ikonyo individual. Maswa ni bro konyawa e yore mag dhi dala kata ng'ato nigi tabu wamiye gi fee moro matin to kendo wabro bedo kwa miyo members ka members pesa mar loro higa mondo odhi dala. Kando gi pesa mwasolo ne ng'amo yudo chandruok, nitiere be pesa ma insurance miyowa kaka members mage. Kwa hivyo mano achievement maduong' sana kendo en gima opogre gi ma unique Luo United Mtongwe ya. Koro an group ni anya kwayo ganda Luo mani Mtongwe ma Likoni constituency. Ne gibi kanyakla mondo wariwre uru mondo wawuothuru kanyakla. Ne bende gikwayo jopiny mondo mi kik cham sikuku sasa, ni mar Januar bende okayo kod pek mare. Koro Januari to biro matek. Koro daher nyiso ji ni kik icham gimoro amora ma in go mitieki. Ko king'eyo ni Januari bende biro ka school fees bende oridore. Alot mineno koro kwadwar no ochomowa. An gima nawacho niya, jothurwa, ngima gima duong', ng'ato kik idagi kore ndalo sherehe, please. Wabed joma nyalo save kwang'e ni Januari, nyithindo budhi e school, nyithindo budhi e colleges.
George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Piny owacho mar kaunti ya Migori dhi nyime kod romo kod rawere kaunti no mar winjo ywak gi kaka yo maneno ni onywandgi e chenro mag dongruok matimore kaluwore kod ywak ne owegi oko e wechego mag dongruok. Kuom maloyo oganda milion 1.16 ma odak e kaunti ma Migori, kaluwore kod kweno mane otim e higa mar 2019 kod Kenya Bureau of Statistics, kwan mathoth gin rawere mantie kind higni 35 kadok piny. Kuom kinde malo higni 10 mokalo, rawere osebiro ka ywak kata bed ni kwan gi thoth ni ok osebedi ka idewogi kod piny owacho ma kaunti ma Migori e chenrogo mag dongruok mag piny owacho. E kinde ng'anyono mar rawere manotisi kaka Gen Z mane okelo liet mar siasa e pacho kae, romo ma koni kaachiel kod kocha e kind piny owacho mar kaunti ma Migori kod rawere ne onenore e kaunti ma Migori. Gino mokumo oganda ne lieko neno okang' manokaw mar duoko piny liet manokel kod rawere go ma idendo kaka Gen Z. Penjo maduong' en ni bende nitiere yore makare mag nywando rawere e yorego mag dongruok e kaunti ma Migori, to bende rawere osebed ka inywando e chenro mag dongruok e yono makare. MCA ma ogwel mondo telne rawere e od burano ma Migori Ruth Onyango wacho ni chik mar rawere ma Migori ne okal e od burano e higa ma okalo. Mae obiro bang' rawere rito kuom higni 10 nyaka ne sirikal loch gwenge koro chakre pacho kae. An gi youth policy sani, an achiel kuom jo youth manie assembly. Gik mukwayo gite, gik mobedo highlighted e policy cha. Gavana ma Migori Cheleako juma ma okalo ne ochako chenro mar twak kod rawere e gwenge mag Oruba e sub-county ma Sunawel. Chenrono mowach ni otimo mar winjo dwaro mag rawere kaunti mangima. Ma watimo ni e gima iluongo ni town hall, consulting closely with the people of Oruba Ragana, go kodgi mbaka. Vijana mantiere ka dwaro empowerment mar vijana, madwaro dhi e vocational training, watergi e vocational training. Wanyalo dwaro driving, wanyalo chulo ne ma Oruba Ragana ka te. Manyalo dwaro timo saloon, wateri to wachulo ni. Nok mar tije rem mayudo thuolo mar somo ka nikech nok mar omenda mar somo gin moko kuom gigo mar rawere kaunti ma Migori osebiro ka ywago. Ineno ka town dongo to diapers ipuko kumoro amora. Gavana okwayo ni kiwuok tiwe legacy mari. Chieng' moro wacho ni vijendegi noyudo technical skills na nondike tich nikech Honorable Governor marwa. Scholarship for Oruba Youth, internship opportunities in county program, support for Oruba Youth Group intent and chair higher business. Empowerment mawadwaro ken mjengo, oken boda bora, to wadwaro gik miluongo ni driving, wanyatelo we driving school, wanyatelo we tailoring. E kinde twak mare kod rawere, Ochilo ni owacho ni ber ka rawere chopo ywakgi ne piny owacho mar kaunti ma Migori mondo piny owacho ochop dwaro margi e kuonde mopogore opogore mok dhi makare. Koro ka ng'ato keti mondo ibed mabor gi ofisi, ni rito ni chieng' moro 2027 ipenje no timo ni ang'o, kel ang'oni mondo tim sani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Miche mag jotwech ma Thika Women's Prison noyudo sikuku ma omondo kama ne giyudo jip kod mich mopogore opogore. Okalo riwruok mar Dala Festival, jata riwruogno Irene Oyuga ojiwo mine manie kar twech ewi bedo gi geno ne ngima mabiro ka koro gikore ne ngima oko mar kar twech. Jokanyo okwayo mondo kas chenro mar duoko dhugruok e ute twech ma osebedo wich bar kendo koro kelo midhiero mathoth ne jogo ma otwe. Madam, please, to run out of time. Our CEO be able to keep it for you and for the time you are farm inputs that we use in our farm. Asante sana. Awasalimie kidogo, si ndio? It doesn't end with them being here and staying here forever in the prison. There's so many things that they can do, better things they can do better after the prison. So that is the reason why we are here today, to encourage them, to speak to them, and particularly as a woman, because they are my fellow women. That is the reason why I also chose to come to Thika Women Prison. I was in Langata Women's Prison, where I served term for 1 year and 4 months, and I can tell you, anytime visitors came, and they spent time the way they have spent with us today, eating. You know, this food is not the prison food. Eating chicken is not prison food.
eating meat is not prison food. So this is really, really Christmas to see people living everything they've got. That is true love. Today we are here at Thika Women's Prison to come down here and talk to our women, our beloved women, to encourage, to spread love, to advise, and to give hope to them, to remind them that this is not the end, that there is life beyond birth. Wakayo machielo nyakorom ga joang cheno ni maro imore Valeria Kinyi wachono imore ng'anyo malakteche mie kuyo jotuo dwa kale matek to gine jo Kenya kupone githo to population mar Kenya dok piny. Sirikal oyiho timne lakteche dwachgi mondo mi lakteche okony jotuo mapiyo mondo kik midhiero machal kamano yudo oganda jo Kenya. Travis wacho ni wuon gi Silas Oluoch gi Sabina kod Job ma omen SDA mano Victor Mondi from PUEA University wacho ni oganda kifamilia mage okawo mus mag Christmas. Eno kanyo ote mano mar Rainy. Eno bende ote mar Bill Fred Ogola wacho ni en bende osechope chenro odhiambo makawuono. Kata eno ote kanyo mar main pilot mar Ndhiwa en bende wacho no sechope chenro ni kaka pilo mora ahinya gi chenro mar oimore kendo sani okwane johera mag Ramogi TV hawi maber mar Christmas kachiel kod gweth mogundho. Eno bende ote mar Awiti Jarodi wacho ni entie kodwa sedonjo wangsa. Pastor George Ongonge wacho kacha ni entiere kodwa eyo makare entie karachonyo kakdhimu wachone First Lady Molin Ongonge, Pastor Elizabeth Okeo, Marabongo Glow Church Bishop Dixon Ojuang, Pastor George Okeo, Pastor Jara Sager, Pastor Samuel Nyandega, Maraful Gospel Glow. Kona giduto haya mer mar Christmas nge pastere Musori managin giwegi rokamana inya jadolo. No bende ote mar Mandela ni ala mar Kibiri Ward. Mandela wacho ni entiere budho kaka pile gi familia mare kachiel gosiepne Osino Wood Mary, Nyasindo Mabala kod min gi Christino ni ala. Ote wuoro jotelo matayo wa etam maruto ne jopiny winjo matek magata holiday otamo gidhiye. Wachone to kata kuma gidhiye oksiemnegi himuko ute oganda. Wachone ngima osebedo matek e Kenya ka owuoro kitelo mabende sane piny Kenya ntiere godo. Eno bende ote mar Moses Jakinyozi mar Ombek, Homa Bay County wacho kacha ni en be ojuchoche yo makare. Wacho ni muko mar udi ga omako dhoge kendo ngima ok ber katimore kinde mag sikuku bende koro keto ngima oganda kama tek. Min pilot mar Ndhiwa wacho kanyo ne weche gichopo ne makare. Nyargod Mesage Frank machonne kantie Mombasa wacho no ka ute mage. Eno bende ote mar Reverend Jared Owiti mar Christ Worship Pefa Church Awendo wacho ni entiere Awendo kod Pastor Caroline Jared wacho ni gin kanyo gi kiche mara tipo Pefa Ndhiwa Cathedral kiche mara wa mar jogo matindo kata youth conference mabende gi wacho ni gidhi puonje nyithindo go marawere kindegi mag rusa mondo kik gidonje weche mag machienglo. Christmas mabero dhine Bishop Dr. Peter Midodo, Bishop Mike Ubonyo, Pastor Wycliffe Obio, Pastor George Obiero, Pastor Paul Ndwala, Mengenyar Wahambla, Thomas Owiti kod Owad gi Jacob Oyugi Ganda, mar Sony Sugar duto okwana gi hai maber. Wayo matin kendo nyakorom ga juang machwalo otego na nyisi ni antiere ka mar ka ote makamago mondo me kapo ne okichopo anena oganda moko wacho ni gibro dhi dala to ok maka okichopo to ote mari nyalo yudo ote mar thuolo mar chopo. Wayo matin maino imore kikidhi mabor. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber.
kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath ang'oga ng'omanyalo timo. Riwore gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi osiptal wacho ni anadwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial *811*496# to get "Thank you for calling me" as your skiza tune. Mag tuke team Maden FC ya joloch tuwe tielo mara beach mag tuke shabiki Rashid Abdalla Super Cup Banglo team Mardumna FC e finals mano bagi county Makwale. Denmark FC no lo team Mardumna FC gonde de kumare kokale picha choma bang tugono rumo amodhi gora chiel koda chiel e dai kamar prochiko. Denmark FC bedo team mokwongo lo tielo hadek mag tuke gi kendo yudo mich mar omenda mar siling milionary Kadumna FC mano tieke thuolo mari no didalagi omenda mar siling milionary kano gi jofwambo Abdi Wako maina chiel kuma pisa e kambi mar shabiki.com oloroni kambi mar shabiki.com biro dhi nyime gi siro tuke gi kaka chiel kuom yore mag siro mich mag rawere. Manake uwanja huu wa Kwale Stadium kama unavyojulikana unabeba 10,000. Umefurika mpaka wengine wakapewa nafasi ya kukaa chini kutazama mechi. Hii inaonyesha kwamba jamii imependa kila ambacho umeendelea kuanzia mwezi wa 8 mpaka leo hii. Hii ni kusema kwamba shabiki ameridhika na mchango ambao shabiki wameweza kuleta, kwa sababu wanakuja hapa kwa wingi kwa sababu wanajua kuna watu wanathamini vipaji vyao. Kwa hiyo ni kutoa shukrani za dhati sana kwa shabiki.com. On behalf of shabiki.com, we just want to say how we are very proud of the Rashid Abdalla and how successful. We are very happy that the tournament was successful, and congratulations to the winners. To those who didn't win, don't worry, there's always a next time, and this is your chance to just work harder so that you win next time. Etukiadho ya league mapeny mar FKF National Super League club mar Naivas FC ukamudhi mar gola chiel kumachiel club mar Darajani Gogo tugo mana obagi lab ma Kenyatta Stadium Machakos. Naivas FC no lo gol mar gede kamara paga chiel kapok Dima Petros yudo gol mar gede kamara prabish koda beach to jotugo wuok yueyo point achiel chalo Dima Petros nyake thuolo mar paga chiel e chunga mara timbe gi points apaga uchiel ka club mar Naivas FC obako thuolo mar paga uchiel points ariyo nyimu Horoni Youth momako thuolo mar 20 gi mogik. Etugo machielo mano bagi lap Maukunda Showground club mar Darajani Gogo oloyo Asad gonde ariyo kumachiel. Mechi ya leo hii ilikuwa tunafaa tupate ushindi. Tumepoteza nafasi mingi sana. Na hiyo ndio imekuwa main problem kutoka kwa hii timu yetu.
So tumepata nafasi lakini hatukuweza kufunga. Na wamepata nafasi moja peke yake na wakamake tofauti. So ile kitu tutataka kufanyia kazi ni finishing yetu. Lakini pia nashukuru wachezaji kwa sababu tumetoka kwa defeat. Last game tulifungwa bao 3-1. So tunawashukuru pia katika hiyo kuweza kujitolea. Lakini work on finishing yetu na nadhani mechi zijazo tutakuwa na nafasi njema. Tumeng'ang'ana vile game imekuwa, tumepambana, from a goal down tukakuja vijana wakajicompose, tukapata an equalizer. It's a young team, vile unaona vijana wangu, very young team, so tunajaribu kwa push. We are not at our best, but we are just trying to push each and every day to make sure that the boys are on the right track and na wataweza kujisukuma mpaka games zitaisha. Beatrice Soino bedo jaloch makanyakla tielo mokwongo mag tuke golf motesini Dr. Peter Ndegwa and Friends Golf Tournament mano Bagelap Mamudhaiga Golf Club. Soi mantiere rang'iny mara handicap 27 nonyiso kitugo maber kendo tike thuolo mokwongo gi points 45 kind jotugo 200 manoyore tuke go. Soi noyudo points 23 e buche 9 mokwongo kapok otieko round mar 2 gi points 22. E kiny mar Wakeni Joan Kanjenjo nobedo jaloch gi points 35 ka Benson Theory notike thuolo mokwongo e kidieny mar yawuoyi. It's a rare moment that I'm standing in front of this team here. Thank you so much, Safaricom, Peter and Friends for the sponsorship. Today was a very nice day because I had great company of Merimbataru, Chege Njoroge and David Ombisa. Today we are sponsoring as Safaricom and calling it Peter and Friends. We've always sponsored golf and other sports for the past 24 years. It's an opportunity to sambaza furaha as we are sambazaring furaha across the country. Golfers, a very appreciative crowd, might surprise many, but it's fantastic to see more than 200 golfers coming to play today and enjoying themselves, especially as people gear up to go for the break, both Christmas and New Year. Team Volleyball Marakeni KCB nolo tuke ma Kipchumba Karori Eldoret International Volleyball Tournament didek maluore ebwama Eldoret County ma Uasin Gishu County. KCB no loyo team mara DCI sesa de kumachiel. Jobengi ma KCB no loyo set mokwongo points 27 kuom 25 kapok giloyo set mara 2 points 25 kuom 16. Team Okwach Kich mar DCI no duogi liet kendo loyo set mara 3 points 25 kuom 18 mbele johera mag tukegi mano yuoro karombgi. E kwota mar 4 KCB no loko tanga kendo loyo points 28 kuom 26. Jotugo ma KCB Terry Tata gi Frida Boke no yere kaka jotugo masulwe e tukego. Kanye mwacheke chendo ni maro imore nyakwara mga juangero kamano kuom kete Ramogi TV ananoka Kilundi Alul wachoni mengi mano min toto mar maembe tano ko Dr. Drab wachonoka umos mage nyakwaro nyim wachoka chacha ni Pastor Stephen nyakwaro gunia oka ote mage mag sikuku Feti Mzomo kantiere Karin Nairobi wachoni kawuono nge Malindi kawuono chopo hebwe Nairobi kadanya mwalimu kwa ukete Ramogi TV na bende Bill Freddy Ogola Asuna wachono kao mos kendo chwalo mos makisikuku ne jaber mamare Christabel Onyango kantie Kisumu okawa mos mag Bill Freddy gimengi miningei gima magi kantie Gemulamba wachoni Ramogi TV podpack kendo sebedo kacho pone giote makare Roni Rambo Roni ntie Nairobi unasema stito ntie kanyamwandhi wawacho kanyane jatend piny mondo mikoro ochulie dakteche pesa monjo bene chulogi mondo wechego mag thieth kik bet kod ng'ikruok. Beatrice Oro wacho kachane mano boss lady Nyardisi wacho ni entie Cape Town South Africa mor kod Ramogi TV yekore ma donje Kenya
marcha ochamie sikuku to kamana ahinya Beatrice wakwayo ni safar maber okinyo nyarangwe daktari wacho ni entiere kod mora kacha ka weche gichopo ne yo makare ka entiere Ringa Center bende ko kal ni kwadon mano ward Kanyasa Migori County Nyatike sub county entiere Kanyasa ward sejegi monene Ramogi TV Musa kijana kantie Migori Koje baba twins maronji nyontie Kisumu Europe kaeta eno bende Kati Sotieno kantie Kanyaramje wachono mora hinya mano bondo mzee Omanga wachoni en bedo weche gichopene makare Onyango Beshte wacho kachani embe entiere Jogo Road Sirikal koyie to mondo losie weche mag thieth obed makare shi focus go jopiny to ok nyal konyo jotuo pesa mag NHIF no dhi kure mano penjo mar Onyango Handele penjo kacha Paule kamana haya ko mote mari ano bende ote mar James Asembo wacho sirikal owuoro kaka kawo joma osomo kaka lakteche tede ndiko gi county to joma joma okotio bere penji ndiko gi national government wacho ni oken gima kare Florence Katela ni kacha ka intie semedala ero kamana henyo wacho kacha ni mora henya kogalo family hoka utini makare mag Christmas yakoro mgajwangi yenaore ayolore kanyo merio nditi karabok dala nini kacha in bende kacha gi Josephat Woodley galo chieng ngecha yenalore kanyo nyakoro mgajwangi ni mioro ote magi maoko asomo kawuono kiny bende no asomo chena moko mag Ramogi TV medkete mana kae gisani wasebedo kae gijalo kumara bende Adhiambo hello team mono ni weche gichopeni makare na wankacha gijalita gi team madongo motingo reporters gi editors duto wagoniero kamano kuom kete Ramogi TV wasebedo bende kae gi wuode mwalimu Hilary mano Philip Chieng gi Lange gi wacho ni unindo makare nyinga Lydia okay horiti masani